Jangwech Hezekiah Nyamao manoleo Kenya midila mar mula eng'we mag Olympics higa mar 1972 wito ngimane. Anyuola mare wuok oko mar kwayo kony kowuok kuom sirkal e tieko gope mag osiptal ma owego familia no. Kane giloso gi jofwambo e dalagi manitiere Kiogoro, Nyaribari Chache, kaunti ma Kisii, familia mar Nyamao lero ni wuodgi nowegi gi gope mathoth mag osiptal gino makelonegi pek e loso chenro mag iko mare, kage wacho Nyamao ne en jal mane oting'o nying Kenya kendo ber ka ikonye kinde ma owito ngimane. Nyamao mane ong'elo rengo ka en jahigni 88 ne ik mare ber ka itimo juma achiel mokalo, kata kamano pek mar yudo omenda osekelo chochni ma kamano. Was an hero who brought a gold to Kenya with his group, a record that has never been broken since 1972, not only in Kenya, but in the entire Africa. During his sickness time, we tried to reach the government, our leaders, but nobody turned out to help. Mzee was a legend, an athlete of renowned standing, who brought medals to this country, particularly the 1968 Mexico Games, when in that quartet of Julius Sang, Robert Ouko, and him, and then Charlie Sasati, when they brought the 4x400 meters gold. A gold medalist whom the government has forgotten. Omba wa serikali au mtu yoyote yule iko na uwezo atusaidie, kwa sababu mzee wakati alikuwa anagonjeka pesa ilitumika mingi sana, na hata hapa nyumbani na pahali yeye iko pahali amerara huko Nakuru.